Pod wantiere weche mag yiero jo od bura e duol maketo piny owacho tesre koni gi chich ni piny owacho ni kod paro maling'ling manyiewo joluto ombulu kendo rocho duoko mag yiero e kinde yiero madundo mibiro bage pacho ka giloso kampen mag yiero madundo mag jochung' wards e gweng' ma Nyansiongo, Nyamaiya kod Ekerenyo mayudore e kaunti ma Nyamira. Jotelo kwa joluto ombulu mondo kik kaw omenda matindo momiyogi mondo olok pachgi kendo gichiwre neno ni giyiero mana jotelo mani kod lek mar kelo dongruok. Gikone jopiny nyaka mi thuolo ma yiero jotelo kaluwore ni katiba omiyogi thuolo no. Mbinu moja tu, mbinu ya kutumia pesa ya kumwagia wananchi pesa. Lakini hata ukipatiwa shilingi 10,000 kwa siku 30 ni pesa ngapi kwa kila siku? Si ni 300? Sasa ukipewa hata 1,100, hiyo itakutosha ikufikishe 2027? Pesa itasaidia Ruto ama inamwangusha? Serikali imeanguka ama serikali haijaanguka? Ruto mas! William Samoei Ruto amejua nguvu ya kupeana hongo hata kwa wabunge. Hiyo hongo usijaribu kuleta katika kinyang'anyiro cha MCA ya Ekerenyo Ward, kwa sababu tutakufinya. We are not going to allow you one extra minute in office.